mano nyalo bero limbe e Kenya ka. Erokamano ahinya Kevin. Koko manya korom ga jwang bende nyisi ni kopogore gi Kevin Owino jatelo mano mar Keto Safaris. Bende nitiere gi wendo machielo achiel kachiel e gwenge mago kadhuwadh nam chumbi. Julius Owino ma bende en jatatije mano mar duola mong'ere kaka Kenya Tourist Coast Association. Kinyalo mana winja Julius amosi ni misawa gwenge mag Mombasa ochieyo machal nade. Erokamano, Mombasa ochieyo maber. Ani luonga ni Julius Owino, atiyo gi duol mar limbe miluongo ni Kenya Coast Tourist Association, en regional umbrella body mar tourism coast region. Kaluwore gi wach matimore sani mar kiare, gima timore sani ok ber. Kendo kaka wan jomochung' ni watalii kata weche limbe, weche matimorego ketho image mar destination ma kaka Kenya. Wendo kobiro e country, e piny kaka Kenya kae, wendo biro enjoy. Gi dho ngere wacho ni gibiro for tourism experiences. But then ka gibiro to gima timore en chaos kamacha, ema gikwongo romogo. Mano mokwongo chiwo bad image kendo nyiso gini kama wadhiye ni ok ber. To pichego gigoyo, to gikete social media, to welo moko neno, to travel agents ma oko neno. Koro miyo kata tour operators makae tich matek. Nikech ka gidhi uso Kenya oko, to gipenjo gini to wakelo wendwa. To wendwa gikobiro kama to mokwongo ichako chandgi e airport. Mar ariyo osuru boidho. Koro nyaka wane kaka wanya tiyo karachiel. KRA ni en kare kendo en within chik mondo gi collect revenue. But ginya time in a way ma ok gi chand welo mokel picha marach. Nikech ok en Kenya kende ma collect revenue, ushuru, goods or anything ma watalii obiro. Countries mang'eny timo, but onge chaos cha. Maybe gima ginya timo mokwongo en joma tiyo ne KRA customs. Gidware no timnigi gimiluongo ni refresher. Mondo gine kaka ginya handle welo in a professional way. Welo kaka watalii ok gin jok ma uso hand chumbu kaka kanjo deal gi ji e town cha. Hapana. Magi welo makelonwa pesa. Nikech king'iyo tourism support 10% mar GDP mar country Kenya kae. Wa earn around 400 billion to 500 billion tourism kende. King'iyo kendo tourism e weche tije, en ni out of 5 tourists mobiro e Kenya, tich achiel yudore. That means ni nyaka wati matek wakel welo mang'eny mondo wabed gi tije mang'eny mondo wayud revenue maber. But mano luwore mana kaka welo mobiro gi experience magiyudo. From airport point of entry, nyaka barabara, taxi moidho, hotel mobete, kata ke wuothe dho beach mobete, kata ko en wendo modhi kata dhi e park, experience moyudo kanyo. Mano is the whole experience, is a package. But kichako frustrate wendo e airport, mano ichako kethe kanyo. Ing'eyo chop motiek safari ne ko ato agi bad picture mar country. To Kenya kae is a very good destination, moingo destinations mang'eny kabisa. Wan gi gik mang'eny, wan gi beach, wan gi safari, wan gi culture maber. Sani kata king'iyo counties wa makaluo sana Kisumu, Siaya, Homa Bay is doing very well. Kenda iye gi gima governor wanga timo kanyo. Gi open up. Wan gi gik mang'eny, but nyaka wa make sure ni kaka wan gi gigi e kaka be wa treat welo mobiro e pinywani.
Erokamano ahinya Julius, ilere kanye e yo makare. Ka bende iwacho ni kitimo kata mana welo makamago ka donjo e pachoka endi kaka gibedo handled. Iwacho ni ok nyis pichni makare. Koso dibed ni pichni nikech chieng' tich ang'wen ema neno ka ne gichako rido e okanda motegno. Koso dinabed ni ne giketo mwandu mag-gi mar mondo mi jofwambo ne. Koso neno ni nek bed ni welo bedo handled nade. Ahinya gi mwandu ma bende ginyiewo kawuok e pinje maoko kabiro e pachoka. Welo mabiro gi most of them gibiro through pass through airports maoko. That means there's serious screening there. Two, welo gi most of them gibiro through travel agents and tour operators. And tour operators sechego advice gigani samidhi e country kama is the requirement. Kata kidhi gi luggage is the requirement. Luggage nini idhi pime kata indo gibeni chulo pesa makama. Koro gigi most of them osega nyisgi kama giwuoke. Koro ka gibiro ka, wayie ni airport nitie gik matimore, nitie jok moko mabe nyabiro gik magalagala. Mano is not a problem. But screening and sorting mag bags go, kod luggage mag welo, kod kaka gibedo handle gi immigration. Obede iyo mwacho gidhongere ni a professional way. Okik handle gi kangama handle jok moko maringa e barabara or something kata ka matatu kaka ji handle matatu e barabara magi welo makelo nwa pesa. Serikal nyaka wuog oko mondo ministries kata departments mopogore nyaka tikara achiel. Department mar immigration, department mar KRA and customs, department mar tourism nyaka gibed kara achiel. Look, bwana gimwang'iyo ni en gima kelo nwa pesa. To wadwa welo mang'eny. In fact, Kenya kapok wachopo ga kata welo milion 2.5. Welo mwaseyudo mang'eny is 1.5 mwaseyudo mang'eny. In fact, this year, my year of my recovery from COVID, monego bedni watimo madongo moingo chon. Nikech mae makoro wa recover from COVID. Wan kaka Kenya Coast kae piny mar Pwani ka. Wana sani otende most of hotels timo maber. In fact, we are doing 80 to 90% occupancy. Ma en gima ber. Koro sani monego bedni wating'o weche limbe ni kaka tong. Mwataye maber mondo wa recover maber. But some wachako recovery kamae to kendo weche chakore. I think ni jok mantie customs and pod I insist. Kata sani nitie bag moro ma anawuon aluwo nikech nitie wendo moro manobiro ka mar member wa moro ma tour operator moro to bag ne nokwamo JKA chakruok Thursday. Wendo no Canada. Bag ne pod okwamo kae. Pod wang'iyo maritero wa ke customs mara airline sani ne wasewuoyogo nyiso wane bag no nitie gi customs, to customs officer no en mana achiel, en mochung' ne gino, to konya release bag no nyiso wendo no dog Nairobi, that coast. Yet customs moro nitie Mombasa kama onya oro bag no, ma bag no yaw mangi wendo onge shida gi gino. So you can imagine, an aseneno first hand, oken story, aseneno first hand experience nikech nya bet gi wendo ni. Koro gik matimore kamano ok gin gik mabeyo. Nyaka koro wang'i kaka wanya loso weche limbe e yo makare. Kik wabed jok maketho kama wachieme. Erokamano. Bag makamano noting'o ang'o ibro bedo kinyiso nikech koting'o